Prince Indah en a celebrity musician kendo owero wende mag dholuo mamit kata kisebedo kirango channel ni tibiro neno ka kata wan wahero wendege. To Khaligraph Jones to en jawer ma en rapper. Magi two great luo musicians. To Khaligraph Jones ong'e mana gi wendege ma ng'enyne o consist of rap. Koro ji ariyogi January nyocha Prince Indah o share Instagram page ne ni giloso collabo ji ariyo kendo collabo ni nenore ka gima odhi bedo wer ma hot. To koro so far pod wakia ni werni title ne dhi bedo ang'owa kata pok wawinjo the full lyrics. To kata kamano, nitiere kionjo matin manyocha giloso ka gin e studio mane Prince Indah o share Instagram ne kendo adwaro play nu mano matin ka urito mondo werni owuogi full release. Abende arite kabisa nikech Prince Indah is one of the best musician kendo en one of the people mahero ga watch music ne kabisa kabisa. Koro chek ane ka gin e studio. That them I wanna love story. It's you God is just for me. When emotion I wanna bust joy. Something money very close OG. Mae en a true definition of gimiwachoga niya, joma timo gimoro achiel biro together kendo giloso gima ber. To koro kata kamano an amor ni collabo ni kendo arito video release ni mondo wane werni. Kapok i subscribe, subscribe, comment, share. Tim atima gigo te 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 for free of charge. Mwah!